emo penjo mathoth kanyo. Kwenyalo mana chako kod penjo mabende Rutho openjo mano mar avocado moko mapono notope yath moko kuom gi nigi pipi to moko nwang'. To ponono ni ne kodhi ne achiel, lo bende achiel, yath bende achiel, ang'o makelo magi? Mokwongo sama wawuoyo awacho ni avocado nyaka ing'i ling'any mare, dane, kware, kamo aye. Nikech avocado ibiro nwang'o ni sama ipidhe to nego bed ni inwang'o seedling ma ing'eyo ni owuok e kido mar avocado manuang'. Kisenwang'o avocado makare kowuok e seedling makare, mano igo tik mokwongo. Tik mar ariyo en ni sama ipidho avocado sama ginyak, nyaka irit kute manyalo donjo kuom avocado. Sama githiwni ma gigolo maua, nitie kute moko miluongo kanyo ni flies. Gin kute ma ok gin lwang'ni ma kawaida. To ka gidonjo e maua, to gibiro donjo nyaka i olemo. Sama olemo chako nyak to gitowo olemo gi iye. Koro ibiro nwang'o ni sama olemo chako tegno, kochako tegno to olwar piny nikech kudni ni iye. Nitie tuoche bende mamako avocado manyalo bet ni timang'o sama iyawo i avocado tinwang'o ka en avocado man gi tuo. Omiyo nyalo bet ni gin i puodho achiel, lakini yien go duto ok oki kodhi achiel. Yien go duto ok ni lo achiel, nikech gima wang'eyo en waparo ni samoro kapidho gimoro e puotha to lo chalore. E somo masani nitie gima iluongo ni precision agriculture. Men agriculture mawacho ni kamoro ka kamoro nitie gima dwaro. Omiyo ka kunyo bur kae, onego bed ni ang'eyo ni bur kama kunye burni. Nyalo bed ni kama kunye burno nitie kidi gi piny. To avocado, mus mar avocado dhi piny mita achiel, ma en fut 3. To kopo nwang'o kama tek ma ok onyal dhi piny, to thirno. Sama onwang'o kama nitie pi, to towo. Omiyo nitie gik ma nyaka ing'i bi wach ni kama pidhe avocado ni, kama akete bur cha, en bur machal nade. Aya machielo en apidho avocado ni yo machal nade. Amiye chiemo yo machal nade, nikech tielo ka tielo mar avocado nego bed ni miyo manyiwa makare mowinjore higa ka higa. Koro nyalo bed ni tie kamoro ma imiyoga manyiwa ama manyiwa nitie ma natural, to nitie kamoro ma manyiwa onge. Magi duto kiriwo, tuoche, kudni gi lowo, mago duto kiriwo biro miyo pogruok betie e kind olemo mowuok e tielo achiel kod olemo manitie e tielo machielo. To yo minyalo timgo mano en nyaka koro inwang' tiegruok mondo ing'e ni ang'o monego bed ni atimo. Ere kaka onego bed ni apidho tamiyo avocado ni chiemo moromo. Agoyo yien i sa makare, yo makare, nikech avocado be kendo kitiyo gi yien mang'eny ahinya, to nitie level ma kochopo to kendo ok inyal use loka. Koro nitie yo monego bed ni itimo mi control go pests, mi control go kute. Nitie yore minyalo control go kute ma kitiyo gi yath. Koro mago duto onego bed ni itimo ang'o? Iluwo. Ae iketo ler alwora mar avocado. Nikech nitie cham moko ma kipidho ga avocado, to nitie kute madak e chamgo, to giwuok e chamgo ka gibiro ang'o? Ka gibiro e avocado. Koro nyaka ing'e ni kaka Belo wacho ni inyalo pidho cham moko i puodho kama ipidho avocado. Nitie cham monego ipidh, to nitie cham moko onego bed timang'o? Ipidhi puodho mar avocado. Koro gigo te kiriwo, to ema biro miyi itimang'o? Ikel avocado man kare. Dr. Bell, ponono gin cham mage